ebo piny owacho mar Kenya Kwanza. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki otimo limbe kaonti ma Migori mar jiwo chenro mag arita. Kindiki ochopo Hispania okinyi ma kawuono kama bende oromo kod apisas mag arita kendo gwelo pach jopiny e weche mag arita. Limbe Kindiki biro ndalo ma chuok kende tok tulo manumuoch e boma ma Hispania kama ne obiro chielo e gima gina kendo nego jopiny ang'wen. Wachore ni jodak moko ne omonjo teseno bila ma Hispania ka gidwaro ni owe thuolo achije mag nek auchiel. Serikali imechukua hatua ya kuhamisha maafisa wote wa kituo cha polisi cha Hispania. Tulikuwa tumehamisha OCS wiki iliyopita, tukahamisha deputy OCS. Amri ya serikali ya Kenya, ofisa wote yule wa ngazi zote ambaye alikuwa anahudumu katika kituo cha polisi cha Hispania lazima aende na apate nafasi ya kueleza yale malalamishi ambayo wananchi wametoa akiwa mahali pengine, sio akiwa hapa.